lakini juu sikuwa na njia ya kupata school fees. Kupitia hii CDF actually imenisaidia sana. Lakini CDF isitolewe jamani. CDF inajenga barabara, inasomesha watoto wetu. Kwa sababu kuna vitu ambazo koti waingili kama finance bill. Sisi ndo tulienda tukaangusha finance bill, lakini na imekuja inatoa CDF. Mutakubali CDF itoke? Gavana wa Busia Apollo Tuomo Yenegen kod pek modhure sekta mathieth koting'o ng'ikruok e weche mag thieth e ute mantiere mago mag thieth county no. Yango ni okalo chik mar bero ute mag thieth kendo jiwo buo jod bura mag county ya Busia mondo kas chenro mar podho chik mabiro neno ni ute thieth oketi rang'iny mowinjore. Magi timore kinde ma jopiny e county ya Busia chano bago ng'anyo masundo sirikal e county ya Busia mondo mi ober weche mag thieth. Rawerego machano bago ng'anyo Bumala kod boma ma Busia koni tend county ya Busia oserem keto kare chenro manyalo loko ngima oganda. Hiyo mambo kumepitisha FIF bill. They always say better late than never. Mimi nimekuwa kule Machakos. Hii bill walipitisha 2018. Mumeona Homa Bay. Naona wengine wanaongea sana. Homa Bay we were the same level. But walipitisha hiyo bill yao na mumeona wameweza kuconnect revenue. So this bill ambayo imepitishwa na assembly, I want to thank you. It is one of the steps that is needed to help us revamp our health delivery. Hakuna huduma. Madaktari wetu wote sahi wanakimbilia hospitali za kibinafsi. Ni hali ambayo imetukasirisha sana kama wakazi wa Busia na vijana wa Busia. But most of the times nikienda huko, most of the times, every time nikienda huko, lazima ninunue gloves, 30 bob. Aya, hizo specimen bottles pia wanakuambia ulipie. So mimi najiuliza, tutakuwa tunatibiwa kwa hizi hospitali za serikali ama tukwe tunaenda private? Serikal koni gi geto chenro mungiore mar kedo motegno kod njore mag mbui. Jagoro mungiore migawo mar rita kwe Dr. Raymond Omolo kalose kinde nyasi mar yango juma mar kedo kod njore mag mbui. Nyasi manobagi mbarany ma Nairobi kone jo Kenya mondo mi huko maloso eka yud kaka hinyal konygi e kinde ma uso ne giluoro mbui. Omolo koni mbui mar serikal mar eCitizen ne yande ya chuthe monjo kendo mane kaka Kenya ne koro mako motegno weche mag tieko weche go mag mbui kata njore mag mbui e pacho kae. Conducted. Ladies and gentlemen, to guide us on this particular conversation, please, if you'd be so kind, Africa 2024. We absolutely have you here. Thank you. At times, I met someone who actually establishing the cybersecurity centers of excellence. These centers will enhance our workforce, unify our efforts to protect our cyberspace and foster collaboration between government, the private sector, and international partners. Additionally, we must establish coordinated efforts, response structures, and regulatory clarity in this rapidly evolving environment where innovation and cybersecurity meet. And this is one of the most rapidly evolving spaces we operate in. So that what you think is a major breakthrough today, when you think about it a month or a year down the line, you are left wondering what is coming next. As we are aware, cybersecurity has evolved globally into a fundamental component of national security, business operations, and even individual privacy. This means that everyone needs to be involved and also informed about cybersecurity. The school is committed to creating a secure cyber environment that will be supported by policies and framework that will foster trust and safeguard our citizens. Bang piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mwandu mikunye buolo golo chik makoro geng'o kambi kunyo mula mideno ni San Martin e alwora Maramba mayudre Rarieda e kaunti ma Siaya. Moyo jokuny mula 2,000 no bago ng'anyo mamuol
e kar kunyo mulano. Ka koro gikwedo chikno ni mar chenro mar chungo tije kanyo biro keto ngimagi andaki ni mar kata mana weche mag njore kod kuo nyalo medore ka ojende matiyo kanyo owito tijegi. Kaka ripota mar Joyce Oduor lerono, jokony mulago koro kwa piny owacho mondo mi odonjre wachno maneno ni giluwore gi chike ma kunyo mula mopogore opogore kod lore. Kirango gi malongo to gichalo jogo momako wuoth mar luwo jasiasa gi lek mar yudo ber. Kata kamano, magi gin jokuny mula e kar kunyo mula maramba mayudore Rarieda e kaunti ma Siaya manyiso lit margi bang' piny owacho kokalo kuom bad migao mar mwandu mikunye buolo golo chik mageng'o kambi mar San Martin dhi nyime gi chenro mar kunyo mula kae. Ne mwandua okuwabiye nowuok Rarieda ka ne dhi konyo jopiny mamoko to nyithindwa gi nyikwawa to thoke kwerewa gi dewa nowegi nika okonyo jokwaye ne mokwalo mwandua okobiye. Kaluwore gi jokuny mulagi, chenro mar kunyo mula kae gitayo giwegi e bwo mabul mar Rarieda Artisanal Mining Cooperative man kod jokuny mula moheo 2,000 maduto ywak margi en ni ponono chenro makamayo chungi to yuto margi mapile ka pile kidek gore Luanda kendo rocho ngimagi kaachiel kod arita kwe e gweng'no. Bugoni otingo en mar cooperative otingo ji mang'eny ok en Isaac no kende. An gi buka gi jok motiyogo jomoko bende ni kama gi buke gi ma gitiyo godo. Koro kaponi giyware gi Isaac obed Isaac no to konyal chungowa. San Martin ok bi chungwa ka makata ka PS no oro no ng'ano biro negowa obiro negwa. Waneno chandruok nyaka jo China nyocha bikae jowa osemaki giwang'o tingnigi gikedonwa cases maonge gikone waholo loan wachandore kawuono wawacho niya jo China must go, jo China must go, jo China must go. E bwo mabula chielno jokuny mula gi ywak ni negigero dag pi gi omenda mar hola maromo milion 6 mar kedo gi oro e gwengego gino mapok gitieko chulo ka koro chik to dwaro mondo giban piende kendo giwe tijegi. Watiyo mining ka to samra dira ki wuok e tich mar mining kaka inyalo dhi omo pi aora Tami to sani twawinjo maber watuomo pi moketie yath en pi maler ma onge tuo moro amora. Koro akwayo na sirikal nokonywa kik mondo gini olor. To mar ariyo pigni mi mondo bika okawo milion 6 mar loan. Koro wan wakwayo akwaya gi muolo ni sirikal koyie to konywa mama nikech wa mama timang'o thagre. Jokuny mulagi koro kwayo ten kaunti ma Siaya mondo donjre wachno ni mar ma en achiel kuom kuonde mondiko oganda mathoth e kaunti no. Gini dhi nyongi ma jopiny ka motegema ma nyithindwa chieme gisomo mine mag liete konyre aparo ni neno oganda man ka ni toka kate jok mineno ka omiyo kunyowa maka kaponi nyalo chunge to wahinyore mang'eny kendo giduoko kuoma kama malo kabisa. Kuom mano gikwayo piny owacho kokalo kuom bad migao mar mula mikunyo e buolo mondo chiw luor ne doho ni mar wach mar kunyo mula e alwora maramba kae podi ni e doho. Ok wabidhi ka bende kama ok wabiweyo ok wachung tich ka ok wachung ka tawacho ka nuoyo jo China wamiyo ndalo 20 ukaw giu udhiyo uwenwa tich nochungu gi kote maamua ok wan. Joyce Oduor, Ramogi TV. Dakika na 14 bang' saa 7 mar odiechieng' chenro en migago hero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV. Velma Kanti Ayego wacho ni entie kodwe chenro Pastor Omondi Otiche mar gimonyore wacho kanyo ni gin gi Archbishop Odhiambo Gura gi Bishop Omolo giduto gin tiere kodwa e chenro. Dano Diero mano kantie Minyenya school wacho ni puoch gi pak ne jaod bura ja ten migao Pio Wandai kuom okoko mar jiwo oganda mondo mi okaw ombulu to jowa bende onego bed ni ong'eni giwuogi kendo gidhi gi kawo ombulu. Dano Diero bende wacho kacha ni kaluwore gi kwan omenda masani ichule skunde ma pacho kae owinjore piny owacho bende obi ochul jopuonjrego omenda mamalo ka giyudo tich. Malia Jackie kantie Nairobi Ruth Nyathi Ochieng wacho ni entiere umoja kata kamano gima diere en kaka jodolo wuok mager gi wach mar osuru. Jonah Pidi wacho ni entie Bunyala Road Upper Hill wacho ni Mbadi no dwaro tich.
koro tia Sheila Iminza Okoth wacho kanyo ni en bende owuok Migori kendo mor ahinya gi chendo ni mar Ramogi TV Migago. Faris Okoth odongo kawuok Migori Sagero Suna West mane nyingi. Judy Nyar Nyamula bende wacho ni Ramogi TV chopo ne yo makare. Migago neno ka entie Kahawa West mamagi kantie Sega County Masiayo ka mos mage. Peter Joseph wacho ni Embu County wechegi chopo ne yo makare, kata kamano wacho ni kamano. Jota Millicent wacho kacha ni embe entiere kowuok Mweru Panda Siaya County entie kodwa chenro. Ongwe Junior wacho ni Migago chopo ne maler ka entiere Sondu Town gin kanyo gi Charles Okumu gi Ibrahim Akinyi Manongwe Junior mar S Hardware Sondu. Otada Nyang'wuod Ndiwa wacho kacha ni entie Kisumu Awala Junior Kante Dirubi Orphanage kaito yano kanyo ote mano mar Lawi Wodadore kantiere kodwa chenro. Wacho kanyo ni Uche gichope yo makare Rais Ruto omako yao maber kendo tiyo makare mano pache. Eno bende Odongo Wuod Nyasembo Jango wacho ni chono sechopo kantie God Bondo. Wacho no echegeyo ma owinjore ahinya. Mikoret nya Sudan wacho kacha ni embe entie kodwa wuoro koko mawuok e Kenya ka gimora mora tek. Nyiswa uru jo Kenya mantiere China China ni gin jiadi mirima to wawerego aya. Ano bende Honorable Byron Akiru wacho kacha ni entie Mombasa kaito wacho kanyo ni weche motenre kod keto kanise ochul osuru en gima wacho ni oken gima kare kendo winjo bene sirikal ng'inya diriyo yo matin. Man Migago kikidhi mabor. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254.
time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. And the first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chendo en migago wadhi mbele gweche manyien. Jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap koro wami wachno mana dakika machuok kende nyakwar Mgajwang'. Ka bende en wachno bende wamedo luwo ni achiel kachiel e yo makare mondo mi wakel ni gode e yo mowinjore. That issue of amalgamating all the bursaries to become one is a brilliant idea. Because why do we have MCA giving little bursary here, governor little bursary here, woman rep another bursary here, presidential bursary here, NGCD bursary here? All these bursaries is enough to offer free education, free basic quality education as enshrined in the Constitution. But if we amalgamate all of them, including the capitation, including the HELB loans, amalgamate them into one serious funding, just like in other countries, then all the children of Kenya will have a free basic education all the way to university. And that is what we want, because even as members of parliament, we shall be peaceful. Jonyuol mawuok e gwenge ma Mumias ma nyithindgi odak gi tuo ringa mar remo dwaro mondo mi sirikal omengisire yor omenda mar hinyo yedhe. Kane giwero mano obagi mar puonjo gande wi tuono, ne giwacho ni gikale achiedh nade modhuro kaka tero nyithinde osiptal seche te kod nok mar yath. Kata kamano gikwayo sirikal mondo mi omigi sir kaka ichiwo ga ne jotuo modak gi kute mag ayaki. Sasa au daktari wakaniambia hizi dawa kwa nini unapata tu wamepima kwa je wakasema sickle cell ni painful, very very painful,
ni mtoto ambaye kila wakati atapatikana yuko hospitali, ni mtoto ambaye kila wakati yuko kwa madawa. Mtoto anapopatikana yuko na sickle cell, atameza madawa mpaka siku ambayo atatoka hapa duniani. Si tungeomba tu serikali vile wao wanachukulia mambo na kansa ama mambo na HIV wakiipa kipaumbele, tafadhali hii sickle cell waichukulie hivyo hivyo. Since 5 years old nilikuwa nashinda tu nikishinda hospitali nini, matibabu hiyo kila time niko hospitali nini. Sasa most of the days kwa naenda shuleni, nilikuwa tunashinda hospitali throughout. Jokanyo prabich mawuok e riwruoge makedo kod nyange mar nyiri e kaunti ma Narok oyudo puonje wi tiyo kod lony manyasani e kedo kod nyange ma osebedo kathiro nyithindo manyiri. Tiegruogno mandalo achiel notim e gweng' Masusu, Narok East, ka igeto jiw lweny mathiro nyange mar nyiri e kaunti no ma Narok. Jen Letoya man jakom kweth mar nyiri makwedo nyange kone igeto dhi nyime kod puonjo oganda kokalo e lony manyasani none ratich nyithindo manyiri oriti. Nyasi no mane oyuore kod Frederick Narochu ma en jata chenro mar riwruok mar Amref bade ma Narok ojojo piny mondo mi owere kod kido mathiro oganda. Tunapoendelea kupigana na ukeketaji, je, tutafanya namna gani ili tuhakikishe kwamba hatuumizi mtu yoyote either emotionally, asijihisi kama mtu yote ajihisi kama yeye si mtu kamili kwa sababu tu alipitia ukeketaji, bali tunataka kutumia sauti zao za wale ambao walishakeketwa ili kuweza kuongea na kueleza madhara ya ukeketaji. What we are saying right now is the young people are the ones who are coming to end female genital mutilation. We speak about young people. What are the venues that we are getting young people through? That's where digital activism, that's where utilizing social media platform comes in. And at the Youth Anti-FGM Network, we are committed to galvanizing the momentum of young people, and we ask ourselves, is it going to be through the normal community dialogue, or is it going to be with what the exact tool that they have been using over and over again? Okay, so my message to the survivors of FGMC is to, number one, not look down upon themselves, but look at themselves as people who have undergone this, and the people who should be at the forefront to help us end FGMC, and especially the youth. To help us to amplify this message on ending FGMC by having a meaningful engagement online. Giko ento ywaruok ma osebede kind jotelo ma kanisa mar PAG County ma Vihiga kidek chopo e giko bang' jodolo ma kanisa no chopo winjruok ewi tarik ma koro biro bago yiero mar jotendgi. Mabiro bang' ywaruok ma osebedo kanenore kuom thuolo mohewo higni 5 e kanisa no gino mosekelo digni e tend kanisa no. E twak mane gibedo go gi jofwambo log tich mar kanisa no mar PAG mantie Nyang'ori e kaunti ma Vihiga, jodolo go manoya e bede kanisa no mantie pacho ka wacho ni gibiro bago yiero tarik 1 dwe mar 10 ka jatend kanisa no to oseapis jandik riwruoge ma pacho ka kuom rem kelo tarik makare mar yiero bang' bura mane gin gode doho rumo. Tunafanya kazi kama kanisa moja, na uamuzi ambao umechukuliwa ni kwa sababu ya kanisa lote la PAG Kenya, na sasa tuna amani, hakuna migawanyiko. Tunaendelea kuomba Mungu atupe mwelekeo, na tarehe 1 tupige kura kwa uwanja huu wa PAG Kenya Nyang'ori. Tumekuwa na changamoto kwa kanisa hili, na jinsi Biblia inasema katika Mithali 18:18, kura ndio humaliza mizozo. Tunasadiki kura ikifanywa kanisa hili mizozo zitakwisha. It is very clear the convener of the business conference is the general superintendent. If for any reason he is not able to convene, then Article 15.2.2 empowers the council to authorize me to convene the meeting. Mimi ninaomba kanisa tutulie,
na tungoje registrar afanye the right thing. Piny owacho wa malo dhi nyime gi timo pedha mar Kilwa Mariche nam Lolwe ka odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Migawo mochung' ne weche lupe nam Lolwe no wang'o Kilwa Mariche manengo gi oheo milion 6.5 maende gi make kinde pedha e nam Lolwe. Chenro no dhi nyime counties duto moloro nam Lolwe ka gitiyo machiegni gi migepe moko mag piny owacho wa malo kod tendhoedhe kata beach management units BMU. Kagitwak bang' tayo kata mach e Kilwa go, jarup jata chenro e migawo matawa weche lupe alwora ma Nyanza Josephine Okoth olone gidhi nyime gi timo apedha kaka achiel kuom yore mag kungo rech e nam Lolwe kine bende nochiwo siem ne jolupo mapok ondikre e bwo chenro manyien mag jolupo kod weg yedhi. Nolero ni nok mar weche mbui kata tudruok manyasani en achiel kuom midhiero mag kale jiwo chenro mag ndikruok na jogo ma jolupo kaachiel gi weg yedhi e nam Lolwe kendo kawo thuolono mar jiwo jolupo mondo mi oti machiegni gi tendhoedhe e wach mar ndikruok. Gin jok manok oluwo chik. Wabo donjo negi kaka joketho. Waluongo ni criminal offense. Manyiso ni kata magitimo ketho kuom sirikal gi kuom jopiny. Koro ka wasedonjo negi to ka oyud ni gin gi ketho to ibro charge gi kalure gi kaka court oneno. We are doing proper sensitization and proper coordination with all our agencies, the National Police Service, the Kenya Fishery Service, the Kenya Coast Guard, and all the county governments. They are all aware of this particular process. Gimokwongo nyaka ni bedo registered gi a beach management unit. Giduto te gintere in those institutions. Aito mar ariyo kisebedo registered ibedo vetted in ng'ama nadi because wang'e ni namka nitie joma undu mang'eny. Jomoko nitie mapondo ka matimo gik maricho. Koro the beach management unit chair gi team mare gigo imusasa mondo ng'e ni ng'ama nadi. Kiber then inyalo kwayo. Gibo yie ni miwa list ikwayo. To kisekwayo to koro inyalo dhi e mbui iketo details magi to ichulo. Gavana ma kaunti ya Bungoma Ken Lusaka wacho ni tend kaunti no nitire kod teko mar choko omenda mar bilion 3 higa ka higa pono ni onge weche mag mibadhi. Kano lose kinde ya wayanga omenda mag hola mag hola kata mag ohala e kaunti no. Lusaka wacho ni kokadho choko suru e yor mbui biro miyo gichoko omenda maber kendo chiro chumi bedo mar kaunti no. Kata kamano Lusaka dwaro jodak makono mondo miyo kaw hola kendo gitigodo e yo mowinjore. Besides them, he puts to them talents to another seed. And I was afraid. God commands us to work on the profit of our lives. Wakati mimi nilikuwa MCA, the biggest problem ya success ya trade law ilikuwa zile kamati ambazo zilikuwa zina manage hii trade law. Pesa ikikuja kwa ward, wale wadozi ambao wanakuwa kwa kamati wanajipanga peke yao na wale mafrendi wao na wale wamama ambao wanavaa ile viatu mrefu alafu anawacha wale wa chini ambao pia hao wanataka kufanya biashara. Tunataka hii pesa iende kwa ule mama wa chini. Hautaenda wrong. Wamama ni watu wamekuwa tested, wamekuwa approved. Kiwapa pesa wafanye biashara watasalisha. Hatuna wasiwasi kwamba kina mama mtafanya bidii ili ile pesa kidogo tutapewa tuweze kusalisha. This time tumeweka 40 million na tunatarajia kwamba 4,500 beneficiaries watapata katika kaunti yetu. So ile tunafanya hapa leo is just to launch it. Na nishukuru assembly yetu, county assembly yetu, kwa sababu sisi kama executive tukipitisha tunarudisha tunapeleka kwa county assembly for approval. Wakipitisha sasa ndio wanatupatia uwezo wa kuweza kuspend pesa hiyo. Sisi now we are executing. Tunaona Dr. Wamamili anapigia hiyo. Riwruoge mag saga e kaunti ma Kilifi ojiwo mondo mi oti kod lony manyasani kaka yore hiyo jokanyo mathoth. Oyangore ni riwruoge saga osebedo kabedo kod digni kaluwore ni gitawo chenro maggi e yo machon. E kinde ni malokruok osebedo kendo koro thoth chenro ma oganda itimelo e yo lony manyasani. Kaluwore kod George Yongo ma en jakanyo e sekta no, oleo ni tiyo kod lony manyasani kama oting'o kompyuta kod simbe mag ong'we yamo osekelo yot mar tawo riwruoge mag saga.
kagijiwo oganda mondo omi omak riwruoge saga kaka yor resruok e yore mag kungo. Gikone sekta nitiere kod mwandu malo bilion 11 kendo nyalo reso jo Kenya e kinde magin kod dwaro mapoya kalore kod pek mar uchumi. Kalore kod nonro mar sirikal e kaunti ma Kilifi nitiere kod riwruoge saga 149 mochaki e bwo higni 2 mokalo. Today is to continue offering impeccable services to our members without wavering. It is for that reason that we have invested heavily in our digital transformation agenda through the introduction of numerous digital interventions that are designed to improve our member service experience as we grow together. Is in the hands of the young people, commonly known as the Gen Z. Cooperative should include them. As a SACCO, we have no choice but to be innovative in coming up with different products for the different segments of your members, including the young people. Technology will continue to be the driver of business, and Imarika has to continuously invest in emerging technologies for it to maintain its competitive advantage. Very proud of this is because this SACCO was founded by local people here in Kilifi. It is managed by local people, and it has grown and become one of the very prominent organizations that me personally am very, very proud of as a person from Kilifi. Jokanya sekta mar limbe Mombasa koni sani koro gidwa chugo chenro manyien mageto lombo welo matimo limbe to chutho kaluwore gi dok chien mar kwan mar welo. Yepo mar apaya madongo kundu kaachiel kod keto boma Eldoret kaka city bende gikoni en achiel kuom gigo maduoko chien kwan welo matimo limbe Mombasa. Joja okone giler. Kaunti ma Mombasa osebedo kayudo kwan mathoth mag welo matimo limbe e thuolo mosekalo. Kata kamano, luoro nitiere ni kwan welo go kimed dok chien kaluwore gi chenro mopogore mitayo e pacho ka. Dongo kundu nyocha yaw, to ka dongo kundo se yaw tiyudo ka ng'eny welo moko koro yudo ka bedo mayot mondo gidhi kwale. Eldoret be nyocha mi charter mar city. To Mombasa wasega bedo kwa relied so much on conferences. Koro yudo ka Naivasha nyando kao part of it, to Eldoret be koro dhi kao part of it. Koro kaka county, ere kaka wanyalo timo mondo wa make sure ni wayudo percentage maber mar conferences manyalo wuok kumora mora en mun nyaka owuog oko. That is why out of 1.9 million tourists to receive 2023, only 8% ndo waliweza kufika Mombasa. Ndio sababu tumesema sasa hivi tutashika washikadau, tushika stakeholders kuhakikisha kwamba tumeregesha Mombasa katika hadhi yake. En gino makoromiyo jogo manie sekta mar limbe chugo chenro mopogore mag geto keto e time jumani mabende yange juma mar weche mag limbe e piny mangima. Kwa mfano kufunguliwa kwa Dongo Kundu na upanuzi wa barabara kuelekea Malindi inamaanisha kwamba mji wa Mombasa lazima uweze kufikiria njia zingine ya kuweza kuvutia watalii. Kwa hivyo Tuk-Tuk Rally ni moja ya mikakati ambayo tumeweka na tumeweza kupanga kwamba kila mwezi kutakuwa na shughuli ambazo tutakuwa tunafanya ambazo zitakuwa zinauzwa kama products ambazo zitakuwa zinavutia watalii. Wadwa timo gik mar sports tourism, tenye cheneno kwa chako gi driftwood, wadwa yuayo sports tourism mondo bed malo Mombasa County. To sports tourism and beach football, beach volleyball, beach rugby, gik mang'eny mwadwa timo along the beach mondo oyuaji wakelo tournaments both locally and internationally. Maradek wadwa ng'iyo kaka wanyalo tapi to domestic tourism. Jotelogo mane loso e alap Mama Ngina koni moko kuom gigo magichano kete tim mar lombo welo en nyiso kido kod timbe uganda mopogore tuke to chutho mago mitimo e dho wedhi kod nam kaachiel kod kit chiemo mopogore. Tumeform the first in Kenya Mombasa Tourism Council ikiongozwa na chairman wetu na members hapa ya kuhakikisha hii dau la tourism ni washikadau wenyewe wanalisukuma. Kama county sisi ni kuhakikisha kwamba there is a conducive environment ya kwamba turegeshe Mombasa ile hadhi yake ambayo ilikuwa zamani. Ministry benyaka ket okenge makare mondo operations mag hotel kik bed ni bechgi ni malo.
Koro kwaloso kodgi magitimo mati bodo kotende gi nyalo koro duoko nengo piny, wabedo gi packages mar local tourist mondo ng'ato ng'e ni kawuok kaka dhi Mombasa to nyalo tiyo gi pesa marom kama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jodak e boma Migori oseo piny owacho mar kaunti ya Migori kuom rem keto kenge makare mar choko yugi e boma Migori. Jafwambo mar George Juma nigi ler koa e kaunti ya Migori. Ywak mag oganda ka otende kod rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori e keto yore makare mar choko yugi ok en gino ero mochakore sani. Moko kuom pinyni ma onego tigo kod oganda chuny boma ma Migori odin kod yugi kendo oganda ok nyal tiyo kodgi. Area ma ji odak kani iyudo ko takataka opong'. Sani barabara no en kar puko takataka. Gitimo ang'o in the office to pesa to nitie in the office. Sani king'iyo bathe ka iyudo ko takataka kamoket opong' do. Takataka iketonwa to komgi ok chokogi to kamwa dake koro miyo waside wan gi tuoche matindo tindo mabiro mako iye ka. Kech samoro iyudo ni okete kanyo tutiyo kata juma achiel kok gole. Kidhi penjo tikoni ni ma Migori. Diera wadak e ngima madung' ka ok dikadhi e koridor ni kidhi nyaka Mwalo. Dung' ok kadho kende. Koro wagolo suru to piny oling' aling'a. Moko kuom kuondego ma ichoke yugi ma dho ngere dendo kaka temporary holding site oketi machiegni kod kuonde ma oganda odake kod mago ma itime ohala gin ma jodak kaachiel kod johala ywak ni koro keto ngimagi kama rach mokalo. Kata kama Migori is everywhere. In fact, kata kuma dake, I'm not safe. An mar chire marach na. Mathini juogowa, to gimi juogowa, biasachwa ok nyal dhi mbele kalure gi kama wantie site man wantie Dung. Koro wakwayo sirkal ni mondo konyo. Ana Dera menjo wala wani bedo ni kama ipuke yugi chiegni kod kama otime ohala e chuny boma ma Migori koro osethiro kata ohande. Natiyo gi weche mek health, food supplements. Client ko biro to penji ni area uni to dum marach nade. Koro tami kake tim kos na uwezo wangu siwezi kutoa hiyo takataka. Jodak kod johal boma ma Migori dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oket kuonde choko yugi oko mar boma ni. Kabende yugi ma osechoki chuny boma ni bende koro gol kuonde go kendo dhi puki e kuonde mowinjore. The governor ni konyalo yie ong'iya ne offices neko. Gigi ma jopiny bende dwaro ka gigi matimore on the way mondo ng'i kaka onyalo konyo oganda. Monday, Friday, all the week napitanga hapa nakuta tu hii vumbi hii takataka imejaa hapo. Moko kuom jochok yugi ma ondiki kod piny owacho mar kaunti ma Migori yango ni gimomiyo gisebedo ka gichoko yugi kaka owinjore en ni koro pok ochulgi osara kuom dweche buora. Jomagolo takagi, I know of a friend, adirok chulgi, kata konyiso ni an, I've been working here to onge pesa michula malongo. To kak chulgi, to takagi wadwa no wuogi, gibiro wuok nango. Okang' marwa mar manyo ler ka uko migaono mar aluora e kaunti ma Migori ka otende kod rem mar choko yugi ne ogore lwanda. Apisa maduong' e migaono mar aluora e kaunti ma Migori Dalmas Odero mane owuoyo e yor simu ong'we yamo ne oyango ne gidhi chiwo lipot e okenge magikawo market lere boma ma Migori bang' dakika 10 kata kamano ma ok ne otimore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chako kwa yo machielo Nyakoro Mgajwang' Musa kijana wachoni Migori weche gichopo na yo makare vitali to chieng' wood game karariu wachoni osechopo e yo makare kendo intiere kodwa chendo ni mar Migago. Kano bende min Denver kanti ya Hero Sharon Nyaimbo wachoni min Gimil Kadiambo kanti ya Imbo Bar Kanyango ntie kodwa chendo. Marion wachoni Melanie au Mawadeka mano magintie game sidada gimora hinya gichendo ni hesese mag Migago pe nano kanyo leto mulo wachoni nyaka chukusa wacho kichopo yo makare Masi Atieno kanti ya Thiriva mende wacho katani embe entiere kodwa chendo Nyakoro Mgajwang' kato beano ote maradori kawuoka e gwengo mag Kisumu adori wacho kanyo ni jatend piny dimbele gitich kata kamano wacho ni ntiere singo mano miyo oganda jo Kenya mamoko poko chopo
kare nyaka sani ngiwa bende koro jopiny ningo gieno ni bro chop kare gi jatend piny Kenya William Ruto kapoka higni 5 mano singo kadho. Monica Kumu wacho kanyo ni entiere nyaka pacho Ramogi TV lera ahinya kaeto wacho kanyo ni omora ahinya kendo en kod nyagiko. Rita Viewers kantiere Fort Farm. Sharon Nyaimbo wacho kanyo ni Milka Dhiambo mano mamagi erokamano ahinya kantie bar Kanyango. Rosiana Kate wacho kachani en bende entiere kodwa cheno ni chopo ne eyo ma owinjore ahinya mamagi Lea Nyariembi kantie Sembo Sangla bende neno Ramogi TV. Totinyar Mahana wacho kanyo ni entiere Alego Palpal wacho ni tuo mar ringa mar remo ni osesando ne nyathi nyaka sani nitie kod higni 15 okoyot tero nyathi osiptende mathoth yudo ka bei ni malo nochopo kuma koro no tuo nong'olo ne nyathi kendo Mihia no wacho ni nitiere gi tuo mar goruok piny wacho ni onge kod kwe en wacho bende sirikal onjo bende no kaka timo anya mondo mi okonye thieth mayot ne jotuo mantiere kod tuo ni mar remo. Musa Henya Totinyar Mahana wantiere kod geno ni Nyasaye bro konyo Mihia no. Gabriel Ouma wacho kacha ni entie kod akoya gi Dhongoro Loa Runda. Ramogi TV lera ahinya Austin Oyu bende entie Gemrai wacho ni entie nyakacha Gimama gi Esther Oyu gi Abagi Jojo Oyu giduto gikete Ramogi TV. Harsalim Dion wacho kanyo ni Kasarani Ramogi TV chope yo monjore. Ngwe Junior kantiere Asondu Town gengi Charles Okumugivli na Kinyi omora hinya gi Chendro bedano Steve Omondi kantie Kirima Malia Jackie kantie Nairobi kachiel kod Ruth Nyathio Chieng Umoja Inako wayo matin main migago kikini aboro duo kod mago mag tuke. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow lotion 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long 189 down to 169. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza enda kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your product. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Kidonda miketona niwecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingane Ango muloko pachime nyagiera Aworo Ango muloko pachime nyagiera. To get Susumila as your skiza team, dial *812*784#. Ramogi TV, eod jothune duto. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani.
Inaitwa the Jipange Goodie Bags. Naishukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai.